Yes. Ingeni swale dodge question. Vision 2060 mawawueni o address gik moko adek madongo. Owuoyo industrialization. Owuoyo agriculture. Kwa kawo industrialization an konyuola taneno kadiere mane Moi ne en ker. Kane dhi industrial area ne ndiko ji kabisa. Onego wapenjre ni to what went wrong momiyo industrial area tinde ok ndik ji. Nikech ang'o ker mane wan go manokelo Vision 2030 nodhi oyawo dhot mwatimo imports moloyo exports. Imports nyiso ni ne wayawo yo ne China mokelo gik mang'eny e Kenya omiyo nodhi onego industries. Ker ma wan go kawuono ni king'iye en gi dream. Owacho niya waketuru gini in place. To be by the way 2060 ok bi yudo ka ker nie manie ter. Samoro swale mosiepna ni manyalo bede ter. To ma en mana gima guide wa kaka jo Kenya. Ker mowueni onyalo bet Nyasaye nyalo rite ma samoro bedi. To swale chunye go kibikibini boka. Gima wacho en kama. Yes, Elisha. Onego bedni wabedo kod lek. Yes. Kaka Kenya dwa bet ne nyithindo kata mana nyithindwa. Wawene gi document moro manyalo guide gi in future. Ka koro for example ni okwa bibet. To kawuono kipenjo jo opposition makawuono. Nito ang'o muneno ka ker masani timo marach. Gibiro badhore ni onego ji. Kwani ker manokalo cha ne ok neg ji. Nikech wan ne wadhi mandamano nonegwa moloyo. Kane wago Isaac Hassan must go noneg ji. Kibaki onego ji. Does that one justify Tim Matimo Esane? Okay, justify ni mondo waendelea gi yeah, so but king you kata ker masani. Mano nyaka wawinjre ni en but king eno ker masani. Mano nyaka wawinjre ni oken gima winjo bet ne inyiso nyikwara Ramogi Jwang ni i justify gima notimore chien kano rach ni koro nyaka timre sani abu. Koro bahati ker masani king'iyo tiyudo ka otemo wuok e wach lweny mi tiketo go jo Kenya pile ka pile. Kata sani seneno ka jowagi mandamano sedhi mang'eny. Iyudo ka ker ose advise police ma police okoketo force kaka ne giketo ga choncha. Mano is a plus to the current government. Remember ni gimonego benwa kedo ne en keto ngima jo Kenya mondo bed makare. Ngima jo Kenya mondo bed makare no nego beni wan kod tich minyalo nyiew chiemo kete odi, inyalo bet ni in kod ot maber. Gima swale ok ong'eyo ni constitution ma Kenya wacho niya en ratiro mar ja Kenya mondo bede ot makare. En ratiro mar serikal mondo make sure ni ja Kenya ni ot makare. Ingeni mano ni katiba manyaka ng'at gi miluongo ni Sifuna ni en wakili takia no somo katiba kodok kune. En kipenje to siko mana ni preamble of the constitution wacho kama. Okonyisi ni katiba ni wacho ni mae monego beni timore. Omiya na nyisi swale kawuono kidok koru kocha. Nyis joge niya ker no selando ni public participation debate. Gikel ideas kaka Kenya nyalo losi. Kata jakom ne dhirore ga gi serikal to gik kamoro to duogo chien to wacho ni mae kako nego beni watero serikal mbele. Okigo agoya ma kata ko penji ni point midwa timo en ang'o. In fact, pod anoyonu ni opposition ma wan go sani is very clueless. Onge gima ging'eyo kata chiel. Kata an makawuona joyi nuta nyalo miwa ideas moingo. Okay. But ing'eyo siasa ni dwaro lony matin.